Woda bandu. Woda siaya. Ya penyareyo. Woda bandu woda siaya. Woda bandu jaga kamera. Woda bandu woda Kisumu. Sani koro ija penya adi. Omaya simu. Ima isimu girao. No jawanga. Kanyo wai. Ini posti jogo no No. Wane Lolwe TV, chenro N. Chenro N Osemoke. Kendo liel. Ano mundi makoyo. MC Jakakamega spandita we safu goto. Koro woda bandu. En juma manyen. Chakrok magik manyen. Yes. Nitiere gik manoti more mang'eny. BBI. Ber biro irwa. Bridge Marewo Building Initiative otimamo omwomore. Ochacha dieri. Omwomore. Bridge Marewo Building Initiative omwomore moruombore. Iwinjo joma pingo baba ongegi. An school mipinge baba His Excellency Dr. Raila Amolo Odinga Chumali to konyal mako gilweto pok na be podakia. Iwinjo anange Maranda Maseno School inge Kisumu Girls we kiko gigo wabro biro korka KCSE result wane BBI. Yes, ber biro irwa ok Blue Band Initiative gimangeo ni ok beba baba ikulu Justice Odunga. Iwinjo Justice Odunga, Justice Ngugi, Justice Mabeka, Chitembwe, Justice Chitembwe ganyo, Justice Chacha Mweta. Gima nyutimo gimakare. Mane molongo ni independence of the judiciary. Judiciary is an independent arm of the government. Koro mokwongo. Wangene judiciary independent arm of the government. Nitiere gik mokareyo. Ruling gi judgment. Yes. Manyo gi somocha. Nyanyi ruling koso judgment. Machane judgment. Tene nango. Donc negi judge gin judges. Iwinjo angi mobiera enia BBI 6 hours ruling. Yes. BBI kane chakore. Chalo parona mana presidential nini case 2017. Petition. My lord, your honor, your leadership, your lordship, Anguro. Your chair is respected. I respect your chair. Through your orders. Much obliged. Yes. Ibinitio. Gima ba amicus court kuria. Senior counsel. Gima penjora. The initial process might be it is not people driven. It is centered between ndogo yangu mkubwa na ndogo yangu amo. Yes. Ndogo. Tadwa penjo. Process ni no chakore gi county assemblies. Mwa neno kasiaya okale. We confused wa. Process ni no chakore ko chuogo steering committee mar BBI. Mi wacho ni ne any legal. Nani legal. Steering mang'eyo en mar gari. Iwinjo gi peng. Dang wach ni baba go wat gi munguru. No chuo gima okony japiny. Iwinjo gima nyaka wang'e. Paro mar BBI ne paro maliw ken maber nyowuoyo. Kuleta Wakenya pamoja. Watie kitungni mag siasa kiyiero ka kiyiero. Mano ne paro maliw mogik okwadagi. Kama pogora kodi. Nitiere gimiluongo ni people driven. Kwa we about people driven en ni jopiny monego be ni kuom timo ngowa wacho ni wadwaro mondo mi tim lokruok ne katiba mar piny Kenya mondo mi giko ne okel kwe musiko. Mano be notimo. Iwinjo gini no kel ne jopiny. Iwinjo okel ne jopiny. Ne wan gi coordinators Nyanza ka ma oversee. Bob Patrick Madanje HSC Bobby mago joma nodich ging'iyo kaka gini timore e piny. Iwinjo kare Bob Madanje manouso wa piny gino kochopo ir jopiny. Winji gini no chakore from the onset. Iwinjo nentitie due to COVID ne wan gi town hall meetings. Koro loke ni town hall meetings o tim assemblies o debate gino the Senate National Assembly. Iwinjo don kori ne assembly no time amo don jinogo kura assembly gin ne go kura nango ndungu land report gimogo kura ne. Iwinjo gicha jogi ngecho debate gima nitie ka. How is it an illegality ni BBI koro sani? It is null and void yet. Ni pengo judiciary. Penja. Judiciary no lokale gole ya putika ngowa. One gi 3 arms of government. State gi system. Executive, judiciary, gi manager modong ma. National Assembly. Iwinjo koro
nonego bednia from the onset ka gini ne null and void nonego bedni ikire oko ok ni uketo jakom gi launch pressure bi kisibi bi kasto bange engineer revisited cha or revisit gini kaeto kose visit gini or revisit the revisitor ber kosok ber koro iwacho ni His Excellency Uhuru Kenyatta no wacho ni we shall revisit to koro Justice Odunga Giri emo revisit the president koro jo piny magin wanjiku wawacho ni kod duol mogik yes koro un kaka jo deep state un kaka jo BBI sani wadoke ngowa drawing board and going forward adwa ni wach ka ni shikul mipinge BBI and pokaneno Even what they appeal, we are going to appeal. We must exhaust all the avenues. Even we must exhaust all the avenues. To gimakot no timo to ber. Mana ni kaginyalo timo mano. Even ginyalo timo rulings machal gi mago. Nyaka grassroots masinani. Nyalo bedo maber. Mano. To gimobiera ni sava poko yawe uru sava because there was a court order. Sava ne wiwa no semil godo gimonya pimiene gimono timore nyoro. My third wave mar politics modwa setu nu Kenya ka. Sani koro gimongeyo Junet gimoshimiwa mbali. Okenya lungo Junet kamano. Honorable Junet. Honorable Mbadi, Honorable Obiro Wadai, governor. The next governor Masiaya. My son. Sani koro nyakudoga doga ir the working constitution, mano senior council. Emakoro giliponyana ngo, nito senior council. Nyatien. But koro watem namo yes donguie to kudwa ni His Excellency Mheshimiwa o respect ruling makot manyoro cha wadoguru chien yes saba wayao president onego bed niti mango appoint 41 judges no appoint yes niti cases boko nigi judges no rule ni parliament and legal man wo parliament poko wo I mean at the end of the day CAS iwinjo CAS moacho CAS is chief administrative ilogo nango Osian iwinjo David Osian yeah those people should be gisa doctor koro in short the president is the law. No, the president is not above the law. Makmanania, the ruling, kaka not him ruling, it was done in a hurried manner. In a hurried manner? What if we are going to appeal? We must go to the Supreme Court and exhaust all the avenues. BBI is here to stay. Osemoke? Kendoliel. Ada moni makoyo? MC Jakakamega Spandita safugoto giso. Woda bandu. Nyo ngire George Albert Omore Magowa. Wood game. Nyocho lando duoko mar Kenya Certificate of Secondary Education. Yes. Sikunde injo bedo nambani. Sikunde manyanza perform. Sikunde ma Western. Our school, the giant school, French school Kamusinga. And non-head boy. Okay, non-head boy, no yera. Non-head boy. Nine head ne mokwo. Ni yene duo. Iwinjo. To Kimumora and Nyanza Giants came back with a bang. Maranda High School. The Maranda High School. Maranda. St. Mary's Yala. Yes. Maseno School. Maseno School. Maseno School. Okay. Kisumu Boys. Mando nyaka ne luong nyinge ni kech Kisumu Boys mane kuma ni so. Chiegni gi Kisumu Girls. Yudo ezodi. Agoro Sare, the mighty. Koro kiwacho Agoro Sare. Agoro Sare mano is our premium high school in Homa Bay County. Yes. And there is no way. There is no way whatsoever. Ma Professor Ngire George Albert Omore Magowa. Yes. Nyalo luongo Agoro Sare ni a non-entity. Abe na somo Agoro Sare. Nyocha rao Agoro kapenjo watchman. Arao Agoro Sare penjo watchman direction mardi Matata Nursing Home. Koro ni nyaka joma nodhi Agoro Sare penjo nyingu Matata ni schools, Matata Hospital ni tiere. Joma nodhi support Agoro Sare. Sanini that's my school. That's my school. Nyaka Joseme. To gimobiera en ni luos iwinjo kidwa nge we don't do DNA. What am I? Iwinjo luos don't do DNA. Kidwa ngeo kanya thino en mari you wait for KCPE or KCSE results. Ko wodoka. Koro Nyanza Giants, Nyanza notimo maber. We did well. Yes. Puoch gi pak ne sikunde duto kacha kod nyithindo. Nyocho secha nyaka Alon Wasonga. Yes. Mano wuod Homa Bay County obedo namba 2 ariyo Kenya mangima. Nyocho secha sikul jelo ngona Orero Boys. Iwinjo nyocho cha Nyanza. Ni wale watu wa siasa students no perform and we must also congratulate Jopuonj mwalimu Jopuonj jo mabeyo mikwano very good iwinjo kuro chakre sani
gimoro ni tinde ni ka school perform maber ting'e mana gi nying. Don't associate yourself with the school because okalo penj. Adwa penjo. Emo mi winjo ka penjo Joseme. Joseme sana bokore ni Alan Wasonga manoti maber agoro sado bedo nambari ya Kenya mangi. Ni mano Joseme. No ndiye mu school. Where? Wadhi amos. To gimang'eyo ni jopuonj you did well. Iwinjo subordinate staff. Iwinjo ngini okwangiga subordinate. Jogo duto manotiyo mondo mi jopuonje ka achiel kod nyithindo jotim maber e piny. To gimodhiera be ni jo Facebook ema yudo S mang'eny. Onge ja Facebook mano yudo D. And getting a D is not the end of life. Inyalo bedo plumber. In fact, inyalo bedo mason, police, inyalo bedo jagoranda, yes, inyalo bedo NYS. In fact, most of the people mo yudo D emasa bedo ga successful in life. Omiyo ki kendo gina magende konjo egi. Encourage wuodi kata nyari kikodere. Wadhi mbele. That is not the end of everything. But puonj gi pakne sikunde mag Nyanza. Jopuonjo sotiyo matek. We need to put more energy. Correct. Mondo waingi sikunde kaka Mangu. Iwinjo. Alliance. Iwinjo. Wan gi sikunde mabeyo. Mane momiyo. Success. Has many fathers. To sikundi no timona. Which school did you go to? No. Success has many fathers. Offense to. Offense to onge go. Sikundi aparo ni no dhimarach. Kisumu Day, we also nene list koso. Kisumu Day. Do no ko apia. Iwinjo. But gi export talent. Iwinjo ntie Kisumu Day modi loka to go professional football. Ilongo ninga. Striker. Monjo wuok Western team akado de go. Yes, so Kisumu ka nitie iluongo ni brilliant minds. Gi energy mar talent gi energy. So we need to embrace gigi to jopuonj nini wazazi we uru team moro ni wadhi school ni principal racho gade girls be no perform. Oma be did well and Siaya. We did well. What about Kisumu? Osemoke Kendolian anomudi makoyo MC Geographic expandito safu goto miso. Wakalo go de gaori wadhi nyaka pinje go mago maoko. M7 but most Monday iwinjo kawono iketo dai koso abedo mos. Ya muani bwana kaona dasomo news abedo mos. Gimantie kasani kin gi nyakano. Iwinjo sani okinya nyewa lot. Sani iore mana turgi. Yani koth machweni in sorts. Okonega chamalot. Mumi biro nyaka bedroom. Amako mumi. Sani ngeni era medore. Koro manya mogo. Kikendo nyarkano. Amanya mogo kende nikech rech chodore mumi iwinjo kirewe okoko won pala onego bena luokora onego luokra dala dina. Sani wan gi timetable mar luok ano kanya luok poka luokra for the last 1 week. Sani an gi prescription mar luok 1 times 1 yani dichiel a week. Osemoke kendo liel anomoni makoyo MC Jakakamega spandito safu koro ni wacho ni M7 African dictator. He is Mano is Africa's best Democrat after Muammar Gaddafi. Jaduong. Africa's best Democrat. Manyalo nyiso odiero apala wolando e wangani. No is a no. Duto rumo. Koro no bedo sworn in. Opposition utero police mondo surround homes gi. That is not democracy. All they interfere with our jubilation. No nego be no invite opposition. I also extend a hand. You see, I also want to extend a hand to my fellow brother Bobby Wine and Bessie. Bobby Wine. Mano ngama they disturb the peace in Uganda. What the way? We cannot allow him should have been close to permanent presidential music team. No nego benilungu Bobby Wine as a musician. Come please, I want to just Bobby Wine to come and of course, no one as a musician yes, but not because just siasa. Odeke togini. Omiyo Kerno de Kanyo, Rais Mar Somali, Iwinjo, President Nani Kanyo Mangeng, Samia Suluhu, Salva Kiir, Salva Kiir, Maya Det. Bas. Udi Kanyo, Udi Puodo African dictator. No. Yeah? Pin ka pin negi system ne mar governance. Omiyo kinyalo soko wang His Excellency Yoweri Kaguta Museveni M7 yere dictator. Koro yo pin da tutamro yere nikech na dictator. No yere dia. A Democrat. No yere. No yere. Kura. No yombo. Koro Janet Majaode is a minister. Short hair. And waziri mar education. Correct. Oditi more shuffling. Okonego be ni wuoye what mar ministers Kachiega is qualified to be a minister. Why not? Apana nitie joma ngeng mosomo.
manyalo bedo minister. Siwinjo? Bobi Wine nyalo bedo minister mar music. Iwinjo? Omiyo such things borumo. Bo mana duto rumo kanyo. Okunya keto ji ni African dictators do cling a power. You must give the youth a chance. Jatend piny owacho mar Uganda ene obede kom un kudwa chung to chunguru uritamu ka chieng' moro rumo to rumo kotima ng'owa. To kondo ni en ga mar kwath. Osemoke kendo liel ane moni makoyo MC Geographic spandito safu goto miso oda bandu sani koth chwe Kisumu ka koth mane pokone Europe olokore yulo no iwinjo you need to be very careful with the choice of words gik muwacho the Bible says gik muwacho does not make sense. No, the Bible says whatever you speaketh is what kicketh. Iwinjo whatever we speaketh is not New brand Kisumu ni Europe. Sani koro wan gi winter. This is not rain. Winter. Onego bedi sani rwako trench coat ka queen giri. Emomiyo wakono ni ya. Ineno sani. Okonego bedi ng'ato wuonde ni en koro jacher ni odhi luokore baf. Why? No way. Mar ariyo. Mae kinde moko nego bedi ni oro ne ng'ato fair. Ni oro ne ng'ato fair. Pesa mioro go feano de nyeo go jacket kich biro do pneumonia kikitim gi maka oyuma Osemoke kendo liel ano moni makoyo MC Geographic spandito safu goto ngiso. Speaking about Europe nyongo tiyo ineno marine school iwinjo the goodwill of the governor. The goodwill of the government. Wait a minute. Nyaka wamuka kapo kide mbele. Ngati no the professional focus kamoro. Iwinjo. Ngata proof to you. His Excellency Jackton Nyangungura. Ngata. I'm not ashamed. Jackton Nyangungura is my guy. I'm not ashamed. Koro. Kiwacho ni marine school ogere gingire nyongo. Where? No, relax. We are looking at the funding. We are looking at the goodwill. Namugolo funding. What are the step by step? Namugolo funding. Goodwill. Funding wakanye. Obiro rein marnga. Ango miyo kinde ango. Wacha mokwongo niya. Biango nyuole apwada professor ngire anyang nyongo. Correct. Ango momiyo. But we idongi national government ni ma project na. Ango momiyo. Goodwill mar prof momiyo national government trust gigi dak di yo mabe. Ya kugere marine school. To uchik ni gina. Iwinjo. We must embrace gigi. Iwinjo. Market one go. Stadium one go. Ango momiyo gigi dak ne ger kinde ranguma. Apenja. Uru sani ko odak gichumu wache ni nya. His Excellency Biro Kisumu County. Yes. A celebration mar Madaraka Day. 1st of June. The very first one. To be held in Kisumu County. Since independence. Puochigi Park na jatend piny owacho. Gi ndugu yake. Ibiro Kisumu. Wan gi welo. Naneno kutemo gachokulu. Okni matemo. Nyithindo ringo muroni kapok naneno gachokulu nyaka nini. Bas giwinja. Puochigi Park. Wang'eyo ni kubiro Kisumu. Mind ranyisi maber ni ka jatend piny owacho ndugu yangu mdogo gi ndugu yake mkubwa kagi chopo Nakuru gi yidho gachokolo nyaka kanya wina onego beni gi yagi gino Nairobi mondo gilor na vasa deport mare Uhuru giri gilor deport gitimo we babo zavei wan gi welo Puochigi Park kendo mo nyaka wadimbre omiyo jo Kisumu dimbre uru kawelo biro warwak welo kisungu sani kisungu makoro madongo kisungu kuro yada kawelo sade dogure Kiswahili iwinjo we need to embrace such occasions oyo iwinjo Homa Bay be onego tere moro Homa Bay we are building an international stadium of Chalma Maru Macha is not a stadium Macha in fact Macha is a page can we just embrace gimawango nyaki embrace gimaingo iwinjo maolo no wawacha acha diere maolo no thank you to the prime thank you apongo ni olono we have embraced handshake wa morgo gigik mokelo wakao yes poto biro wakao rein my Professor Peter Nyang'nyongo obwanga wonya lunga omiyo
Next time onego tergi go Siaya, Migori, iwinjo wan wadimbore. Mana sani neno ka sani town ber. In the next phase koro dwadhi Masinani. Donja Masinani cotton plantation di iwinjo suga. Osemoke. Ano moni makoyo. MC Kakamega Spandito South. Okomiyeni go ne campaign prof ka. Iwinjo we democratic space. Nyako president go Kakamega be. Ichtire. What about wadhi maber? Osemoke kendo liel. Wakalogo de gaore wadhi nyaka e jimbo ma Washington. Yes, in the United States of America. You know what I'm saying? Kiwacho ni Washington. Yeah, DC. DC. Washington. I've been to Ohio. I've been to Minnesota. Chicago. California. In fact, I used to play for Chicago Bulls. Texas. Osemoke kendo liel. Ano moni makoyo. MC Kakamega Spandito. Nitiere wuod America. Ma en achiel kuom yawuot piny mangima e bwo wang' chieng' ka mosebedo kumewo ka chwarni for over 20 years. Yeah. Nyaka nyocha wene Jeff Bezos. Jeff Bezos, you know. Bezos. Yeah, let me just do the American way. Manyocha dhako weyo cha. In front. Omano koro Nyaki get accent bwana. Accent mar America pogre gi mar dol. Nyaki here. Okay. Bill Gates. Yeah. Bill Gates owere kod jaore. Billionaire Bill Gates. Billionaire Bill Gates. Owere gi jaore iluongo ni Melinda Gates. Melina. Iwacho gino ka Homa Bay. It's not Melinda, it's Melinda. Okay. Billionaires or divorce. After how many years? After 27 years. Gin gi nyithindo. Adek. Penyo maduong'. Yes. Ang'o ma dimi ng'ama nigi gik moko tema bende didware wang' pinyne. Kendo gisedak mag nyuolo nyithindo. We pesa. Why? I blame mama cha. I blame namo. Mama cha mbwakni. Okay, in short. Ng'ama no initiate divorce ni. Mama koso dichuo. Dichuo. Bill Gates mano ini. Mama cha ole kikoko. Ole. Mama cha nya karati nini iluongo ni karati. Karati. Nyaseme dino kem nyaseme dino nyale. Mama cha lelo. Oh, my husband, you're going for vacation with another woman? No. Okay, in short. Divorce ka timore. Yes. En lal na nyithindo, en lal ne gimusa share for very many years. Business fraternity. But you don't intention mar divorce. Yes. Margine giwacho ni mutual. Yani giwinjore. Ni giwinjore ni mawere. Lakini biashara to itaendelea. Iwinjo gima Melinda Gates de yudo. Pesa mo de yudo. Nyathi nyithindo ngi gima gidhi yudo. Ok en kare divorce. Yes. But samujok ni koro ni dak oromo ni weru. Were uru ka Bill gi Melinda Gates. Osemoke. Pokwa tieko. Okay. Iwani jiowere ka Bill ka Melinda Gates. Tell women. I tell women. Los. Uonge kata plot ungi pengadi. Hivi nise kwa divorce. Hivijo. Jaodi pot chulo loan. Another divorce. Hivijo. Ulara ngo bucket. Gimoko. Hivijo. Lo se uru pesa mondo ka u divorce ti udo gimoro maduong. Osemoke. Kendo liel. Ana muni makoyo. MC Kakamega Spandito safugoto ngiso. CS Dr. Fred. Okengo. Matiangi. Ang'o milaro gi police. Weri gi police bwana. Ang'o milaro gi police. Utumishi kwa wote. Salute nyo utumishi kwa wote. Nyadendi. No way, there's no way. In police. Yudo rigi nyadendi moro majaber. Ben police. Kiganjo. Uweroru. Uchako dak. Toni Dr. Fred Matiangi. Kachigu kinyi. No way. Ne picha police. Police mailongo ni police manigi package. Majaber. Manigi package. Enigi package. Full package. Ilongo ni figure 8. Number 9. Sani kora no dwaro police utumisi kwa wote. Wane wote go. Iwijo. Okawoni. Ine wote. In fact adwani police obio maka. Roundabout adwa kalo gi peng ni asebedo kadi yone mama moro wanga kanyo ni hi okonena. Adwa no cheka sa chap. Time get one. Adwa cause chaos. Adwa lware bute kanyo. Ndo maka mona ngise ni unajua hata mimi nimefall in love. Maka mona ni accent cha manya lopo. Accent bane. Yeah? Bane. It's not even romantic. Ilungi nawa. Bega kichabo yo, utanyo antemo. Iwinjo. Police should be given a right to choose ngamagido. To marry whoever they want to marry. Adwa ni sani Japan nyalo kendo police. Ingeni police jioluro giga ni bag ni high. Iwinjo. Japan approach police kendo police. Gido luo. Chakore kanye. Adwari. Itima wakedi mikele bunde gol. Manu korosero. Gol bunde amari. Omiyo Matiangi should live even freedom of expression.
freedom of speech, movement. Freedom of speech, freedom of association. Choose ngamidwaro. Choose ngamidwaro, irrespective of their job. Ber kendo traffic police kaka anadwaro ni. Idwaro traffic police specific. Initially gisebedo kakiwacho ni agewe mama siweka hapo maji ya ugali. Sasa anele daddy weka maji ya chai hapo. Naleta ni ane matedo. Osemoke kendo lian anamoni makoyo MC Geographic spandito safu go. Kendo en cheno mar Osemoke. Kawuna adwa moso ji. Adwa moso mwalimu yangu yote. Mwalimu yako yote ni nga. Mwalimu yangu yote ilongo ni Madam Teacher Okola. Madam Teacher Okola. No puonj yangu subject man English. Kanye. Primary gozo Kisumu boys. Okidhi mos. Ma season. Iwijo. Oponja Kisungu. Nitie mwalimu ilongo ni Kowero. Jaramogi Oginga Odinga teaching Joost. Dongi neno. Ninyo mana go hospital miwero pile ni. Mondi kumichwo. Joost. Ilongo ni Joost. Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology. Nitie mwalimu ilongo ni Mr. Omolo DC. Omolo DC. Mano ne japuonj mar kwano gi mano timo naka. Alama ni mwalimu ulinipega na rola. Omiyo sani koro ni Lolwe TV. Anbendo ka go high five na jupuonj na jupuonj amoko. School man. Wangapala High School. That was your school. Angomi iwache kikiluo. Can you be proud of your school? My school alumni. Wangapala High School. Aluor nani? Iluor bwana. Aluor what? Wala osa. Kana somo shamahoho. Atio wangapidwa pana. Ni keto gini. Keto gini. Na shout out ne Mr. Caleb Uhurudero. Mr. Ojwang Roriwe. Dr. Tomalo. Iwinjo gini. Ging'eny. Koro adhiwe list no gika. Jo boda wote mashabiki yote kutoka Nairobi Mombasani. Gimbe na gitimo KCSE. Boda. Nitie manotimo. Nitie manotimo. Utegi. Oriti. Osemoke kendo liel. Ne ando muni makoyo. MC Geographic spandito safu gotongisa.